mondo miwa motivate, mondo miwa geri nyithindwa matindogi. Jatend Migago mar limbe Penina Malonza okoni go mar Meli midendo ni Logos Hope moting'o buge dho wath ma Mombasa en ranyisi ni sekta mar limbe koro duoge wang'e bang' yudo ng'ikruok maduong' e kinde tuo mar COVID-19. Malonza mane loso Mombasa bang' rwako ayanga Meli no mabende idendo ni floating library okone piny owacho medo keto maino mane one gilombo welo mondo mi otim limbe pacho ka to chutho kadho wadh nam chumbi. Gavana Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir to nokwayo piny owacho mondo mi ong'ad oko oboke mar visa ne welo mayuoro e pacho ka gi meli kaka yor achiel mar bero sekta no. Ojiwo johera mag somo mondo mi okaw thuolo ni makende mar chopo e meli no kendo somo buge tandawuoya mantiere e iye kanyo. Meli no biro bedo Mombasa e thuolo mandalo 45. 154 billion US dollars and cater to nearly 30 million passengers. Today's cruise goers are digitally savvy, and we are ready to meet them. To be able to ensure that the national government can be able to provide visa-free movement, that means no payment for the crew, and not just this particular vessel, but any other cruise ship that is going to be able to berth in Mombasa. Zoea kuketi na kuzungumza hatusomi sana, lakini hii ni fursa nzuri ya kuweza kurejea katika hali ya kusoma. Acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life.